no mako konya wacho ni he was not part of it nikech asewinjo arguments ka ji wacho ni dakteche omi serikand ni chance nikech gin ne gionge agreement kodgi, but governments are usually a continuation to given ni ng'ama jatelo sani ne en jalup ker ndalo go, so he was part of the CBA manobedo signed. So there must be a show mar goodwill kata kidwa wuoyo kidwa negotiate ubet ni koro wawuoyo shida nitie ka gi ka. Ndalo 13 ng'eny ahinya king'iyo ni jakenya mok nyal afford private treatment cha umia tido ka right to health cha en gima nitie katiba marwa ma every Kenyan is entitled to the right to the highest attainable standard of health. Makata highest cha pokwa chope kata the basic ema podi pokwa chope malongo king'iye osiptende wa mag public to part of gik madakteche gi dwaro ngini semoko kayudo ka jotelo wuoyo kiyudo kata ka CS mar health wuoyo or reduce gini to wacho sara kende, so semoko it's even working conditions gik madhi mana konyo jakenya cha nikech ka dhi e osiptal mar public aja penye chopo kanyo osuru oseng'ada, I have that right to bedo na nyachopo e osiptal no to daktari nitie to yath onge konyruok na koro akanye bedo na chopo e osiptal no to nas poko chul nas nie ng'anyo tiyudo ka seche ma daktachi oseng'anyo gi weno ka koro unions mamoko be medo wacho ni gidwa join dakteche in solidarity. Union mar clinical officers be wacho ni gibene gin gi CBA mopoko bedo implemented, so it just shows that there has been a lack of goodwill throughout from governments. Okwawach kata ni makende nikech ka negi sign CBA 2017 what incremental steps mosetim to make sure ni CBA ni bedo achieved kata kitime mos what percentage of it mawanya wacho ni osebedo implemented up to this level. Koro clinical officers chiwo notice ni gibe gidwa dhi on strike seche ma daktari onge e osiptal manitie local cha clinical officers step up to some of their demands ing'iyo kok gin gik madwaro kata pesa iyudo ka daktari entie kanyo tiyo but onge barua. Part of the CBA was ni barupe gi ok lew implementation cha nitie kata gik manan monetary monego bed ni serikal osetimo magiwacho ni mato ok dwa budget mato wanya timo sani. It shows that goodwill. Kadoke wach mar committee of health hapa ni opposition osego wa piny kaka jo Kenya nikech wang'iyo every time manitiere bill mora mabedo debated ok nitie wach moro mitimo e od bura tiyudo ka jo opposition gi seche magine od bura ka enena koko to giwuok when they have a chance in the House of Parliament to debate, when they have a chance in the House of Parliament to have their demands recorded and answered cha makoro ka answered cha diwuok to wacho ni tax bill nika housing affordable housing bill ni nika joma kama o dissent ero bedo recorded seche ma wuok cha in protest to end up no kugo kura to end up ni your demands have not been heard seche mudhi go koko e rally seche mudhi koko e liete onge gimukonyo go jakenya. That is purely populist mapani jotendwa be onego bedni the structures ma wasebedo godo od bura is the perfect place mar wuoyo kata ka ng'ato duogo ng'iyo track record ni later e od bura to nitie answer cha to wacho ni jatelo ni to no dissent bogo kura kama seche mi wuok cha onge gimikonyo go jakenya seche mi wuok cha you have not done your mandate as a member of parliament. Ngeni mheshimiwa ward chief ang duoga kenda ngwa yuri thuolo ma duoko angwa duoke nyakoro